Erokamano maduong' mar yudo thuolo mari machielo matudi kod weche manyien mago mag oimore odiochieng'ni endi mabende ote mag lisi kod kuyo medo chopo ne familia mano ma Cyrus Jirongo kaluwore koda masira mabende ne omiyo owito ngimane okinyi makawuono mane gwengeko mag Naivasha. Obobedo bende kawanono ni to Cyrus Jirongo ne jasiasa machalo nade magie kinde mabende pod irito mondo familia mare olos chenro mago mag ik mare. Kopogore kod manero mana kaka watime ngeso ka ngeso bedo koda twak mar mine wacho twak makawuono en manero mabende obobedo kawagoyo ge jasiasa kata miyo moro mabende nolaro kom mar MCA nokoyudo okokuro mabende nodhi ang'o mosebedo ka otimo mano kanyira kwa ng'iyo ngima tok siasa magie weche momiyo pek gisani. Country, this world, as we sometimes say, can be very cruel, and it always takes the best. God always takes the best. And you can see now Cyrus is gone. Ringre Cyrus Jirongo chwale karkano ringre mali kachendo mar iko mare familia biro yango bang'e. Nitie mon mang'eny maonge gi identity card, gionge gi marriage certificates, gionge gi birth certificates, gionge gi certificates of good conduct, nyaka nyithindo wabiro konyo mondo uyud gi. Sirkal mamalo dhi nyime gi chwalo chenro mage nono maonge chudo machiegni gi jopiny. To aidha wadhi miyo Kalonzo kata Gachagua kura kocha kata Ruto, wan gi options adi to dakwa kaw korwa chon nikech kocha begisepangore to kane namba mimi. Jatend migawo John Mbadi okwayo duoko piny siasa mar manyo ogai mar oganda luo kolero ni jotelo otine jopiny. En ariyo adek auchiel nono elai marwa mano mar tudu ke kindege mabende okay ni mondi bed kodwa nyaka giko mar weche manyien mago mag oimore. Nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno mane en jatend migawo kendo jaod bura machon malugari Cyrus Jirongo owito ngimane masira mar apaya manotimore e gwenge Makarai Naivasha e wang' apaya madong' ma Nairobi kochomo Nakuru. Nyamburko mane otumore rigiri kod bas noting'o jowuoth gino mane omiyo owito ngimane kanyo. Ringre ne ochwal nyaka kar kano ringre mali Nairobi kama wede kachiel kod osiepe manochopo neno ringre ne oywage kaka jal manohero familia kendo ne jachiwo Joyce Oduor gi ler mathoth. Pinyoru godo kawuono e gwenge mag Karai Naivasha e wang' apaya maduong' ma Nakuru Naivasha. Masira mane ojuko gari kido mar Mercedes Benz mane jaod bura machon malugari Cyrus Jirongo riembo kod bas mar Climax. Dereva mar bas no mar Climax Kamau Gidhinji lero kaka masira no notimore. Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station na mimi natoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa hakugifwe, aliingia kwa mafuta kwa barabara na akaona upande yake gari zimeweka jamu, akaamua kuja penye niko, tukakutana kichwa na yeye. Kamanda marobila Naivasha oyango masirano kendo oboke moyiedhi marobila jaod bura machon no malugari ne riembo gari kido mar Mercedes Benz manamba mar ndikruok mare NKCZ 305C kowuok Nakuru kochomo Nairobi kamane odonjo e lane maok mare kendo tuomore rigiri kod bas mar Climax manamba mar ndikruok mare NKCU 576A. Kaluore kod obila, Jirongo ne oyudo hinyruok e wiye kendo wito ngimane kanyo. Ringre ne ochwale kar kano ringre ma Naivasha Sub-County Hospital kapok ochwale e kar kano ringre ma Lee Funeral Home Nairobi. Kar saa 4 mar onyango, ringre Cyrus Jirongo nochopo e kar kano ringre ma Lee Funeral Home. Familia, wede osiepe kachiel kod jotelo mane ochopo e kar kano ringre no ne nigi lit e chunygi. Tho mar Cyrus Jirongo e masira mar apaya oweyogi kod buok maduong' ahinya. I didn't expect him to go, and I'm sure nobody expected him to go. This country, this world, as we sometimes say, can be very cruel, and it always takes the best. God always takes the best. And you can see now Cyrus is gone. Jaloso elo familia Jirongo Philip Kisia oywago Jirongo kaka jal mane ohero familia mare kendo ohero kwe ka koro giyudo lal maduong' kaka familia. Cyrus was a family man.
a man who was a friend to many people. Somebody with an open heart, a man with a very big heart, a man who would forgive those who had crossed his line. So we want to mourn Cyrus as being a very peaceful person that he was. Jaod bura Malugari na Binabwera otiyo kod thuolo no e kwayo ganda duto mondo chiw luor kendo mi familia mar Jirongo thuolo maber mar yuago jaheragi. Tunaomba tu tunapoomboleza ndugu yetu ambaye tumekuwa na yeye kwa karibu sana, tumuomboleze kwa heshima, tumuomboleze tukijua kwamba ana jamii kubwa ambayo wanamtegemea. Tuwape heshima, tuwape nafasi ya kuomboleza mpendwa wao pasipo mambo mengi. Familia mar Mosenindo Cyrus Jirongo kokalo e jaloso margi okwayo mondo migi thuolo gibed piny gi por wach kaka familia, kaito bang'e gibiro chiwo ler e wi chenro mar kopo mogik mar jaod bura machon Malugari Mosenindo Cyrus Jirongo. Joyce Odur, Ramogi TV. Mar apaya manokelo tho mar jaod bura machon Malugari Cyrus Jirongo orwak gi buok mathoth gi jotelo mopogore opogore. Jotelo mapacho kae kotele gi kod jatend piny William Ruto oywago Jirongo ka gipare gi humbe mar siasa mane olake pacho kae kuom thuolo malach. Jirongo mane otho e masira mar apaya gwenge Makarai Naivasha kaunti ma Nakuru, ringre mare nochwale kar kano ringre Mali bore Nairobi kar sa 4 mar okinyi. Sharon Ongao gi mathoth. Ringre Cyrus Jirongo nochwale kar kano ringre Mali kar sa 4 mar okinyi, kama ne okowe bang' yudo masira mar apaya manotimore kar sa 9 mane piny rugodo duchi makawuono e gwenge Makarai Naivasha. Tho mar Jirongo koro tieko humbe mar siasa mosebedo kuom thuolo mar higni moheo 30 e pacho kae. Jirongo manonyuole e higa mar 1962. Humbe mar siasa nolak ahinya e higa mar 1992. Kama notelo ne kweth rowere e duond bura mar KANU mane pakore kaka YK92. Kwethno ne nitiere kod oteku mathoth kendo notelo ne duond bura mar KANU mar timo campaigns mag kwedo dwaro mar bedo kod duond buche mathoth e pacho kae motelo ne yiero mar 1992. When in 1992, when we in the KANU were almost giving up, Cyrus came up with a very strong encouragement and told President Moi that with us as young people, we can give you support and you can win this seat. And he did it. When the history of Kenya is written in terms of change, it's almost impossible to ignore Cyrus Jirongo and the YK92 group. I mean, that includes Akina Uhuru Kenyatta, William Ruto himself, and many others. Jasiasa matene mapachoka Fred Gumo bedo paro Jirongo gi omenda mar note mar siling 500 mano yanga e pachokani kichen. Like now, for example, the 500 shillings note was created because 100 and 200 became too small, and this because of Cyrus. Jirongo no yier kaka jaod bura Malugari e yiero mar 1997, kama bang'e nokete jatend migao mar dongruok mago mag gwenge e dwe mar 3 mano mar higa mar 2002. Honorable Cyrus Jirongo was not just an MP for Lugari. Honorable Cyrus Jirongo has been a cabinet minister in the Republic of Kenya. He has been an international business person. In fact, by the time he was passing on, he was the chairman of Shiftings. A lot of people associated him with some negativity, but as a personal friend, close friend, he was a totally different person. He was one of the kindest human beings I've ever met. Very generous. Jirongo bede notemo hape nyadinuoya e laro Compton piny Kenya. Wach magumo yango ni otho kapod entiere gi lekno. Cyrus, in his mind, he always thought he would lead this country at one time. And I'm sure even today, wherever he is, he died knowing that he would lead this country. Cyrus told people that with the money you can get anywhere. Jotelo mapachoka kotele gi jatend piny William Ruto oywago Jirongo bang' tho mare. Ruto oywage kaka ratego manokedo kendo chiwore ne kit siasa mane ogoyo. Omedo ywage kaka jaohala marahuma
mabende lwetene yot e chiwo kaachiel kod siro jowetege. Jaod bura ma Lugari Nabina Bwera bende onyiso bwok mare bang' winjo tho mar Jirongo. Tumepigwa na butwa kufuatia kifo cha ndugu yetu, cha mmoja wetu. Kwa kweli hakuna mmoja wetu alitarajia kwamba tunaweza mpoteza aliyekuwa mbunge wetu wakati mmoja, Mheshimiwa Cyrus Jirongo, kwa njia hiyo ambayo tumempoteza kwa njia ya ajali. Jirongo bende nong'ere gi bedo kod familia maduong', kaluwore gi weche mano jawacho gala moro kinde ka kinde kuom bedo jadoho. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Komachielo ni maheo johera 500 ne oriwo arus monywande mar yudo obok margi mopuodhi mar keny e lap Makanyating Primary e Nyakach. Kamachiel kuom chenrogo ma sirkal okelo machiegni gi jopiny ma onge chudo moramora. Nyasino motele kod Attorney General Dorcas Oduor komakore kod migepe sirkal mamoko oriwo chenro mamoko moting'o pim kod thieth ma onge chudo, ndikruok mar opande, ombulu, SHA, obok mag nyuol e kind mamoko. Millicent Adhiambo nochopo kanyo kendo ikonwa podni. E alap skul primar Makanyating e sub-county Manyakach, mayo johera 500 ne oriwo keny margi ayanga maonge chudo. E chenro mar sirkal motis ni huduma mashinani. Wasebedo kwa dakode kuom higni 13. Koro kawuono wariwo arus marwa kendo wadonjo keny maler. Wadwoko erokamano ne sirkal mar Kenya. Mor sirkal omed kelo gini pile kamae mondo wamak jogi motegno. In fact civil marriage ni berna kabisa nikech ok ochako med dhako kendo. Kopogore gi mano, chenro mamoko ma ichiwo ne jopiny nono maonge chudo oriwo ka upande, ndikruok e SHA, ndikruok kaka jagombolo, yudo bok mag nyuol e kind mamoko. Jaod bura ma Nyakach Aduma Owuor ne okawo thuolono mar nyiso mor mare gi piny owacho kod jotelo kowacho ni chenro ma kama kelo yot ne jopiny. You know, these things are happening because of the beautiful relationship we are having in the broad-based government. You've seen that we have a one-stop shop for all the government services. Attorney General Mapachoka Dorcas Oduor mane otelo e nyasino oyango ber chenro makamagi ne jopiny. Nitie mon mang'eny maonge gi identity card, gionge gi marriage certificate, gionge gi birth certificates, gionge gi certificates of good conduct, nyaka nyithindo. Wabiro konyo mondo uyud gigo. And we want to affirm that under the bottom-up economic agenda, we have activities that should help the people. Komachielo, jagoro mongirore migao mar thieth Ouma Oluga korka kore to ne otielo ni chenro makama en achiel kuom chenro mag piny owacho mar chopo kare lek mar bottom up. Defilement mag nyithindo samoro ng'ato nero gi nyathi matin to gima lich ni parents giwinjre samoro gi elders to giwacho niya case ni kik tere court. And while we are making them pregnant, we are also increasing their chances of getting HIV. And this, I tell you, my people must stop. Kane oloso elo jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki, Viscount Owuor ne oyango ni chal ni pek pod nitie e yudo chenro mag sirkal kaluwore gi kwan mag oganda mowuok oko ne yudo chenro makamagi. Mondo ni neni jopiny oriedo laini kendo chopo kar kaendi kar rombgi, mano nyiso ni nitiere ohinga moko ma pod waketo negi mamiyo services machalo kama ok nyal chopo e yo makare. Jodak, jotelo kaachiel kod jokanyo mawuok e alworano ne onyiso mor margi kendo puoyo chenro mar huduma mashinani. Wago erokamano ne government. An nabiro kawuono mondo amany passport to gi good conduct. Hawi maber ayudo good conduct but passport services ochor nyaka odiochieng' makiny. Pod wan kako chakore kawuono nyaka kiny the whole day mondo ichopi mondo yudi chenro ma sirkal okelo ne jopiny nono maonge gimichulo.
Ka sirikal dhi nyime kod chenro mar ndalo ariyo mar kelo chenro mopogore mag sirikal maonge chudo machiegni kod jopiny onyiso morgi, kata kamano kwayogi maduong' en mondo sirikal one ni chenro makamagi okel kinde duto mondo giyud yot. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kanyateng, Nyakach, Kisumu County. Moko kuom josiasa e duond bura mar ODM okwedo josiasa wetegi makaluo magiwacho ni nyayo siasa mar pogo oganda gi thor mar manyo ogai mar oganda luo kata luo kingpin ka gijiwoge mondo giket maino margi e bero ngima jopiny. Kotelnegi kod jatend migawo mar omenda John Mbade, jotelogo nokwayo achiel mar oganda luo ka giramo ni ngang' ok giwuoge sirkan manywanda ni mar jopiny osechako neno lemo mar riwruogno nyuolo. Ne giloso sa chenro mar solo omenda mar jiwo somb nyithindo mahayo Beach moke familia mochando e kar chung' od bura Mabondo. Kingpin ni eto kare ne title man onge option mama wan go eri jaluo moikore madhi chung 2027 to ko onge kama 2027 ni onge to aidha wadhi miyo Kalonzo kata Gachagua kura kocha kata Ruto wan gi options adi to dakwa kaw korwa chon nikech kocha be gisepangore to kane namba mimiwa dakwa pangre ka wabiro gi jomoko madwaro mana siasa gi mamargi awinjo ka giwacho ni Mbade gi ni bende rito mana chiemgi to ng'ama ne ok rit chiembe to ng'a adwa kwa oganda nagi ni wameduru riwore wameduru wuothe achiel wameduru gi duol achiel jomagi ji adi moyie kamano to kendo sama wawuoyo kata wawuotho e twech achiel to wan e partiwa mar ODM gik moko mathin to kende mwan wabiro dwaro seche moko da korwa kon wan gik mang'eny ne chapok waneno mana kaka wachecha to mathin tu manyo mulnwa ema wakwayo mondo otimre orum higa achiel modong' ni kende otimre orum. Lendo mar jatend piny William Ruto mar dhialo ogai machon mar ODM mosenindo Raila Odinga kuom chake paw tuke ma Talanta Stadium dhi nyime kod yudo puoch kowuok kuom jopiny. Josiasa nyaka jonon weche mag siasa. Jonon siasa opoyo okang' makamano ka bende gichwalo kwayo ne jatend piny William Ruto mondo ochak paw ndeke ma Kisumu obed Raila Odinga mana kaka timore pinje ma oko. Jafwambo moro ma siasa Chris Owino leronwa okang' ma iluwo e kinde chako jatelo mwandu mag sirikal. Tarik 17 dwe mar 10 higani paw tuke manyayo National Stadium ne ogoyo oriti ne thuon sulwe mar demokrasia jakedo ne ratich oganda kendo jahera namba 1 mar adhula Raila Amolo Odinga. Dweche 2 bang'e e paw tuke manyayo National Stadium ikinde nyasi mar dhialo higni 62 mag Jamhuri Day, jatend piny William Ruto ne ogolo lendo mar dhialo Raila Odinga kuom chake paw tuke manyasani ma Talanta Stadium. Achiel kuom gien luongo nyinge stadium kako timono. Nitie mabeyo bende. Mabeyo en ni serikal masani onego olu katiba kaka dwarore nikech magi gik mane Raila kedone. Koro kaka serikal ma wan go sani nyalo luwo katiba maber, nyalo observe human rights. Man is one of the best ways of remembering Raila. An yo maneno minyalo dhial kod Raila Odinga maduong' mogik en ni Kisumu International Airport olok nyinge mondo luonge ni Raila Odinga International Airport. To gimomiyo International Airport ichako ga mana jok mosechopo te kuma malo kabisa no. En ni nikech airport kochaki nyiso ni nyingi no en nying ma sa ok nyal kalo kapok oluongi nyingi. Ibo luongi nyingi no e pinyu Kenya ka, ibo luongi nyingi no e pinje maoko. Kata odoko ni opako okang' makamano, okil Kamaloka Willis Otieno okwayo jatend piny William Ruto mondo chak Raila paw ndeke maduong' ma Kisumu kaka yo mar keto nying Raila Odinga e map mar piny mangima. To dhialo maduong' ma piny nyalo miyo wuodgi kata miyo margi en kete e alap moro mamalo ma nyinge no inyalo ga wach pile ka pile. Julius Nyerere Airport
Tanzania ka ni Dar es Salaam. Kenneth Kaunda Airport Zambia. Ing'eyo Mohamed Mutala Nigeria. Nelson Mandela nochake gi jokapo. Jeff Kennedy America. Stadium ng'ato nyaka biro Kenya ka. Kowuok America. Ba moko neno kata stadium. E komachielo, okil Kamalo Kawilis Otieno kod Edward Akoma bendo kwedo weche moko ichako jatelo mwandu mag sirikal dhi ataro kod pen chik manyien. Onge chik motamre ni ok nyal jak ng'ato national monument. Inyalo luong gimoro amora e nying ma jopiny okwayo. Chik yie e katiba mawacho ni mae kaka onego time to onge. En mana ni nitie procedure manoketi. Naming mar national monument gieki en kwayo manyaka chiw. Kosechiw to bedo considered. Nyeo proposal mokwongo president oseyie gik modong kore the team kaka assembly nyaka bed piny. Because we must honor our heroes. Katiba be dwaro ni honor our heroes. Katiba masani. Especially joma nokedo mo ayudo katiba ni. Dwaro ni joma kamago wa honor gi. Nyaka sani mwandu mag jopiny moluongo nying Raila Odinga en wang' apaya ma Raila Odinga we mane ong'ere ka Mbagathi Road e kinde machon kaachiel gi paw tuke ma Raila Odinga Stadium e kaunti ma Homa Bay. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Joakim Ouso Olo osidhi kako gaye madhot mar jogem modak e sub-county ma Uriri, county ma Migori, e nyasi mane ochope kod jodong luo mawuok e dhoudi mopogore opogore e county no kod oko mar county. Mana kaka jafwambo marwa Joju Malero, Joakim o meeting mar tieko pogruok mar siasa mosenenore e sub-county ma Uriri kendo konyo e riwo ogendni duto mawuok e sub-county no. Ote mar achiel mar oganda luo kaachiel kod kwe ne omipek e kinde nyasino mar sidho Joakim Ous Olo kaka ogaino mar dhood mar jogem e sub-county ma Uriri. Wan wariwre mondo wabed gi kwe wati kanyakla achiel. Mae momiyo wayiero jodongo ma kamagi mondo oriw joma tindo gi mine gi joma dongo mondo wati kanyakla achiel kama wantiere Migori County mondo wadongre wadhi nyime. Mondo weche mamoko mamiyo ji ke mamiyo ji pogore mang'ane obed maonge to wamakre obed abeda ndugu yangu kwa romo ndugu yangu. Jodong dhoodno mar jogem ka otele kod ogai margi Joakim Ous Olo wach ni achiel mar oganda ema nyalo nyayo dongruok kaachiel kod kwe ka bende kaka Jirongo gidhi nyime kod lando kwe kendo riwo oganda duto ma oting'o josiasa. Kobed gi pogruok omiyo kwayo thuolo man ka gimodong' oko wabiuru mondo wabed gimoro achiel mondo warit Uriri gi duol achiel e yor kwe. Siasa agombo ni kaber kik wapogre ni ng'ane mondo wagore kik ji gore siasa. Gibi giket joluo riwre ka nitiere wing moro maringo kandu to riwre gi wadgi mondo mi kaka joluo ne ji dhawa to kisedhawo gi wadu to ji timo gimiluongo wasungu mane puonj waluongo ni reconciliation. Geche ni bedo kwa ng'uono to ji bedo kanyakla. Mae modwaro ni mondo jok ma kadipo ni ke moro betie to ji reconcile mondo ji obed kanyakla kaka oganda achiel eka wan gi teko. Kaka ji noriwore no ji pod odong' mana koriwore ka wadhi e piny luo to wabed gimoro achiel gima miyo ji pogore oaye gima miyo ji bedo ni koro wapogore ni magi jong'ane to magi jong'ane oaye. Jo Uriri gin mana jo Migori sub-county kaka jok mamoko jo Migori sub-county. Wabed gimoro achiel waherre kaka joluo. Ous wach ni oganda koro nyaka were kod siasa makelo pogruok kendo kwa josiasa mondo koro wetie kod rawere e kelo koko kaachiel kod pogruok e kind oganda luo. Siasa biro ka higa manyien ka higa 2027 agombo ni ji obed gi kwe nyaka wabed siasa mwatieki ma ji ok odhawi ok agombo dhi dhaw obed Uriri ka kendo agombo ni kaber nikech josiasa tiyo gi rowere agombo weti kodgi e siasa otiyo kodi to bang'e to weyi kanyo samoro iminyori to en odong' kongima samoro imitho to en odong' kongima nyithinde be onge kata kanyo to in muterie agwayo ni kaber jothindwa kik donjo weche mag siasa ni itiyo kodgi. Jodongo gi mar dhoodno mar jogem bende okwedo siasa momondo e kaunti ma Migori ka giwacho ni mae thiyo chendogo mag dongruok. Mochako kampen moyiwgo dhano ka dhano nigi kite mano omiyo kete mondo jok ma kamago oneno yo mopieyo gigo nikech dhano nigi kite e chunye
to wamiye teko mondo jok ma kamago oneno kaka wuoyogo to opieyogi mondo siasa moyucha kikel pogruok e kind oganda to oganda obed kanyakla achiel. Ogai ma jogeme subcounty Mauriri meeting matiko pogruok mar siasa mos nene subcounty no Mauriri kendo konye riwo ogendini duto ma odak e subcounty no. Tende biro nenore lon kokawo ojende ka ajensi ka to oketo machiegni kode to okwakogi to umogi mana kaka gweno umo nyithinde. To oketogi bute to owuoyo kodgi to opuonjogi. To gin be koro ka chiemo mar jodongo wuok to gikawo kar jodongo koro gidhi godo nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mar Jojo ma makoro terowa e yueyo mokwongo weche manyien mago mag oyimorero kamano inya Dan Grado Jaugenya Masiri wacho ni ntiere Dandora Phase 5 kendo luwo chenro e yono ero makare kabisa ero kamano inyo wacho ni timo mos ne familia ma Jirongo. Jakom Gideon Midega Nyakwador Kamaru Yomo Gangu wacho ni ntiere Kisumu accident ngeny e piny Kenya kai wacho ni mondo ji obedane kanyero akicha matino chieng lago kawuok Rueya ibeni wacho ni neno Ramogi yono ero makare oraro wuod Nyasaye jama binjo Sembo wacho na Sembo neni maler nyaka Siaya bende. Brian Pinky iworo ngima dhano Jirongo owewe wacho kanyero ni rest in peace. Ka Jackton Odolwa odando mano wodi imbo Nyamonye iwacho ni goyo mos ne jo Kenya kaka piny tek kodgi lakini walamuru Nyasaye mondo konjo Kenya ero kamana inya kuom ote mari. Congratulations ne jogo eko bende oriwa Rusi wacho Nyasaye mondo oritgi kendo otel negi. Aneno kwayo modhuro kabisa ne jogo mabende dwaro mondo chenro makamano oter e gwengegi. Otango Bunga igo mos na nyuola ma Jirongo wacho ni mos mangenya poleni sana. Omondi Odia to kara ODM ni kara party leader gin adi mangata ngata dwani owinje gima ung'eni joluo ma lalre e weche mag party to ka bende moko ema yware weche mag party to ka bende moko to ling wacho ni ka okutanga to dudong kode kendu milre uramela mano kanyero otinoero mar Omondi Odia mabende pod ging'eny kendo gidhuro bobedo mana somogi kaka kinde sudo to gisani wadhi yueyo ka waduogo to wabedo koda twak marwa mar mine wacho kik idhi mabor. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Are you a Kenya government civil servant na ukuna ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Sikuku. Nyakwara Ramogi Ajwang, mana kaka iwinjo ka werono. Wane time mar sikuku. Akwayo ni ndalo ma sikuku ni ubed gi mor, ubed gi hera, ubed gi sharing mar chiemo mitedo.
kata kin galia moro, in gi nyoyo moro, in gi mandas moro, mago duto wariwre kanyakla achiel kaka joluo, to wabedo piny, to wamong'o sikuku. An kaka Joan Arigi, kata kaka ung'eya maber ni nyako chia, awisi a Merry Christmas. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony, to wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Kendo erokamano maduong' mar medo mana kete kendi kagi sani wantiere e twak marwa mano mar mine wacho kamendie wang'iyo e weche go mag siasa wantiere e pauno ero mar siasa to kwang'iye kaka osebedo ka wang'iye kauno wago mbaka kod mana en MC machon donge yes siasa ni ndie weche ng'eny nitiere jogo eko ma bende loyo kendo yude gibedo jotendwa samoro bende kaluwore koda ka kod kacha jomoko tok yude to thoth ni ji penjoga ni tok siasa ngima chalo nade wantiere kendi koda Sali Okuduma bende onyiswa ne ni tok yiero noero ma bende nokalo oselal kanye ngima tok siasa chalo kode nade to gin lek mage ma bende entiere godo e higni mabiro imore. Oimore Jael, untie nade? Wantiere maber kabisa. Erokamano inyama riwri kodwa. Wanyalo mana dok chien ne jomoko ong'eya ahinya kata maler. Inyalo mana nyiso gini to in ng'a to kaka wacho ni nilaro kom ilerwa ni to nilaro kom mane. Erokamano Jael. Oimore ne jo neno ma neno e Ramogi TV. Nyinga mheshimiwa Sali Okudo and former MCA ma Central Seme Ward. A Seme sub-county in Kisumu, in Kisumu County, yes. So, 2022, Nalaro Koma woman representative, ma Kisumu County. So, Neoka Yudo, Neoka succeed koro, iwachani, apim nigima setimo, tok? Tokanyero. Mokongo kapok wadhi gima setimo. Ni woke MCA. Yes. Idhi korilaro komar women rep kata jod bura mar county jomoko ne nyang'iye ni koso nen idwa twenyo stairs mang'eny ahinya koso nango kidok ing'iyo tarubina weche no bedo nade Jael gima awacho ga ma an godo gadier eni okanyal wacho ni nang'iyo gima ne duong' ahinya mohinga nikech engima ni chako ga gimoro ematek to kise bedo gi gombo kata gimoro ichunyi ni idwa timo okinyal ng'eyo mana nyaka itime ndiwacho ga kendo ni outcomes nyaka beda ariyo achiel en ni ibokalo mar ariyo en ni okibikalo to sama ichung e gikwa kaka mag yiero gi mag siasa idhi ka in gimano e pachi ing'eyo ni inyalo yudo kata nyalo koso yudo koro ine manyaki pangri kaka ng'ama ogolore ma ochung e gino ipangori e yo machal nade nikech pachi chunyi gimoro amora nyaka bed ni are in sync
giwinjore mondo kokiyudo ing'e kaka idwa chako, kiyudo ing'e kaka idwa endelea. Makoro nise siasa iwacho ni donje gi plan B. Nyaka ibed godo because ngimani onge gimoro ma is guaranteed, especially kaka siasa mekwa gieki. Onge ga ni it's guaranteed ni iyudo. Kata mana mondo oyiera MCA nok en guarantee ni nanyalo yude. But gima benda wacho ga en ni Nyasaye koseketo e lwete morie bade gimoro ka en mari tidhi yude. Bora ni iketo effort mar mondo igolri ka, nikech be ok nyal tim ni gimoro amora. Nyaka in bende itim kari bas ineno kaka ibro. Emomiyo bende kiwacho ni ni I wasn't too ambitious. Sorry, okange kaka nyalo wacho ambitious gidholu. But ipenja ni ok nane ka nan ambitious ahinya mondo awuoge MCA tadhi. Dibede ni. But ngima ni endi Jael. Nyaka ibed gi ambition. Ok inyal bet abeta ni ina tie. Nyaka ibed gi gima in bende nyalo gombo. An naneno gik ma nanyalo gombo na mondo abede kom mar woman representative noendo. Nang'iyo gi gik ma nang'iyo ni anyalo timo kata ne manyalo timo mondo akelne vijende gi mine mane Kisumu County. Mano kaluwore gi tich ma bende nisechako. Koro nang'iyo ni ka abedo MCA to gombo kata lek mane an godo ok chop negi kaka nagombo mondo chop. Koro nang'iyo ni ka adonjo od bura mar woman representative to anyalo chopo gombo mana gombo mondo achop ne jo Kisumu County. Exactly. Yes. Aya, jopiny go wacho ni tok yiero no to idhi adhia milal negi. Mheshimiwa no dhi mon lal ma pok ginene ndache gi kia kata gipo mana niero posta ero saliero nitiere. Karin mana Kenya ka isebedo kanya ng'o misebedo kitimo? Ineno Jael, sama ang'eni osepenja penjo no endo nyoro ni endi ma ji ochako nena mang'eny. To agoli e bugo. Ineno, sama yiero oserumo, to nitie nafasi ma nyaka iwene joma oyier mondo oti. Ok inyal bedo ni inena kamoro amora ni koro tokiero to koro en tich ok en campaign. Exactly. Koro nyaka imi nafasi ne joma oyier mondo gin bende giti mondo kik ibed ni idondori kodgi or isiko inena ing'eyo. But tok kanyo nitie gik ma bende asetimo, of course nyocha bende naonge Kenya matin, lakini nitie achiel ariyo adek moko ma bende atimo ma ayuayo jo matin koni gi koni mondo ane kaka ing'eni kisebedo ng'ama nie siasa kata wang' ji to ok inyal weya kamano nikech nitie jogi moko ma bende nitie joga moko ma bende nyaka wuo godo ma bende ne wuoyo koda ma dawach ni asegolo kiwango moro man ka to gisedhi kiwango moro mopogore gi kaka manyiso nango jo dho kisungu wacho ni ificha white nitie gimo kidwa nyiso wa lerwa maler. No Jael, ok ni aficha white ineno chien kae mokwongo ne adwa ni atim mos ne family mar Jirongo kuom wito ngimane kawuono gokinyi, and then chien kae ndi wawito baba bende. And then there's a lot my has been happening, and ing'iyo to iwinjo lit ti in bende seche moko ka gik moko timore chien kae ndi ipenjori ni ngima ni endi en ngima ochalo ing'eyo dakika achiel intie kiny onge. Wawach kata Mheshimiwa Hamisi manowito ngimane chien kae owuok e ot ko odhi and owoka and then in just that short moment otho. Koro an ang'iyo ga ni seche moko bora ni wuoyo gi ji titudori gi osiepeni ma koni gi koni kaka mana watudore kodi tiwinjo ni angima to an benda winjo ni ngima to ngima ni ok rach ahinya, mano bera to kata ka ficho white matin to sama ng'ato dwara kata ng'ato dwani owinja duonda
to onyalo winjo mano kaficho white ahinya matin mana matin nikech koro ing'eni bende ok idwa ni iket jomoko bende uneasy nikech ing'eni ei siasa e power mar siasa niendi mana kaka wawacho tok yiero no osebedo higni moko kendi yiero koro wachako yiero wadhi 2026 campaigns dhi chaka ang'o geni ji dhi 2027 to tok yiero mokalo nyaka sani nyaka bed ni mana kaka ni wacho ng'ato bedo gi plan B plan B sama koro ni idok chien wacho nyaka ibed gi gimoro midoke in idoke ang'o tije na mana timo mag ohala mag ohala atimo farming mang'eny apur well okapur I'm a poultry farmer an gi gwen apidho gwen mag ringo apidho gwen mar tong koro mane biashara ma atimo an gi school ma puonjo nyithindo luongo ni Howie Group of Schools mano bende ni kanyo mamano ni kanye en Kisumu in a town Boots Arena actually in Shorimoyo ama inyawacho ni isebedo mana kidech of course nyaki bed modich nikech ng'eni ok inyal beta nyaki like I said nyaki bed gi plan B to seche moko bende andlimo minwa seche moko bende andlimo nyithiwa mamoko iwinjo jo ground bo penjo ni to gito ang'eni gin gi jotelo ma ntiere sani to nikech ng'iyo ma bende ne ntiere cha iwinjo ga ka thoth ne penjo ni to iwegi nang'o donge na wegi e lwet mheshimiwa matiyo kod gisani ma orito gi kaka MCA mano e ward to a county bende na weyo gi e lwet Ruth Odinga ma bende tiyo kaka woman representative ma bende kodhi e yo moro achiel ariyo adek to waneno kaka wakonyore yes kanyero bende ing'eni e weche mag siasa gi samoro inyalo yudo ni nisebede siasa ne joma moko koro wadwa ni wuo general ne jo siasa ng'ato osebede siasa kaito ntiere sigana moro no atimo higa mokalo ma ne en jaod bura machon masani ni koro obaro yien to yien go ema ouso yien michwako godo chiemo ang'o geni en ni siasa kendie ikroko ket makare ne retirement koso Jel bano ing'eyo ok en penjo mayot to ok en penjo matek gima especially kom mar MCA ok en kom mayot ahinya mar mondo ng'ato omed oti kata mondo obed gi saving yani en kom seche moko ji paro ni ntie pesa moro mang'eny ahinya e kom mar MCA ntie jomoko mawacho ga kata ni uchamo pesa mang'eny moloyo wabunge to mano ok en adier nikech kom mar MCA kom matin kabisa moloyo kom moro amora bas mar ariyo demand mar kom mar MCA ng'eny moloyo mar jatelo moro amora nikech wanie grassroots wanie ma wan kacha gi japiny mago kura cha wanie ma wane ground koro gimoro amora ma japiny nyalo bedo ni en godo e chunye ine mineni ochiemi godo tir koro seche moko awacho ma en kech asetimo to ang'eni MCAs moko timo mano kata sani ntie seche ma ng'ati moro obiro ni en gi shida ma adier kineno en gi shida to in iwuon ionge kata siling iyudo ke iholo ne pesa mondo ikonye godo nikech uhusiano ma in godo kode so mano mono ji mang'eny bedo gi gimoro kaka savings unless en gimoro ma wuok e msachi ma wuok kapok iyudo pesa chande mano ntie kaka inyalo konyori bang' wuok e siasa but kaponi iwacho ni an ang'eni adhi duogo to gimoro timore ok iduogo mane kaka iyudo ka ng'ato koro nyalo bedo ni oonge namna nikech noseng'iyo gi pesa moro to koro sani oonge and ing'eni ji bende ntie seche moko ma ji pod wigi ok owil ni ne in mheshimiwa pod giboromo kodi to giwacho mana ni mheshimiwa ng'iewna nyingno siko koro enena ni nyaka ipangri but sani endi ji mang'eny aneno ka ntie ga pesa moro ma ing'ado madong' kaka savings nikech mondo gikony gimiya wacho nendo nikech bende ok en gima ber kineno ka ng'ato ne en jatelo mbele kae
to gimoro timore to basi yudo ka koro oonge gi gimoro amora. Ok en ga gima ber, ok en gir, bende iyudo ka en gir wich kuot nikech koro nitie bende kaka ji ng'iye moro mapogore, iwacho mana ni ai macha norume ground. Yeah. Gi pes kate. Nikech mano kit dhano. Be ok ticha nikech mano te kit dhano. Yes. Salisa warumo, wane gi nikech kata sani nitiere by elections moro notimo, waneno jok mochung', jomo yuto, jomoko yuto, losane kodgi, ang'o minyalo nyisogi kijiwogi, mana kichiwo wachni mogik? Gima nyalo wacho ne joma nochung' to koyudo, wawach kaka yiero manotimore ka skul ka Bondo. Mokwongo, ne nitie mama manochung'. An gima ber naga kaneno wa mama, nikech ang'e ni strength of a woman. Kama mama nitie, to mondo seche moko ng'ato nyalo chayo ni mama no ento no paro nade. But onge gim, ka ng'ato osewuok ni ochung', mane gima tek ga. The rest is a breeze. But it is not easy. It is not easy. Mondi woga kata in bende sani ka ngisi ni and you're in the public life, you know, you cannot do it. But mondo ngato obed gi chuny mar ni adwa wuok ayangra mondo bede gima kama. It is such a positive thing. Ma anaparo ni especially wa mama onego bed encouraged. Nkech be wang'eyo ni kama wa mama ochung'e tiega lokrok maber maduong' manyaka nyisre, because kata ginene muma wacho it's said ni ot igero gi ng'ama miyo. Ok wawach ni koro chuo are not equals or anything, but sama wa mama nitie to I would like to support. Koro daher mondo anyisgi ni kik chunygi tho, because tomorrow you live to fight another day. As long as you're alive. Exactly. You take stock, till you go back and retreat. A good soldier, you retreat and you come back and you fight again. Official. Yes. No, a lot of a lot of people ask me that. Ne olaro koma jaod bura ma Kisumu County to gisani mana kaka wacho timo gike achiel ariyo adek moko kanyir mabende watwa kode kendie chenro ni mara mine wacho kikidhi maboro pod waduogo gi weche mamoko. This festive season, let Seychelles be your haven of calm waters, soft sands, and moments that slow the world down. Because joy lives in the simple things. A walk on the beach, a sunset shared, and a love remembered. From just $2,110 per person sharing, enjoy 5 nights of island beauty, ocean adventures, and the rhythm of serenity. Let your heart rest where the world slows down. View travel, moments that matter, memories that last. Kwa mara nyingine tena, shabiki ameshikwa mkono na shabiki. Na sasa ni muda wa shabiki kuvikwa taji na shabiki pale Kwale Stadium katika mechi ya fainali kati ya Azam United dhidi ya Laziam FC. Ukuzaji wa vipaji sio tu kwenye kandanda pekee. Njoo ujione vipaji vya mziki kutoka kwa Yashri, Mishi na Maimuna kabla ya kuitafuta power kutoka kwa Mbosso. Hii Rashid Abdalla Super Cup 6th edition tarehe 14 Disemba ni babu kubwa, yani 10/10. Ndiposa Aziza the Media Messiah atakuwepo. Tukutane mpirani, soka na burudani. Kumbuka, palipo na shabiki hapa kosi shabiki.
Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Jambo moja nimemwomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake, atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. Dial *811 414# to get Tamanio Langu as your skiza tune. Chiegni e paw tuke kuma timb adhula ma Select Club Ndugu Queens B kod Angaza B e joloche tuke mag Angaza Tournament manobagi e skund primar ma Olympic, tuke manobagi e kidieny mar yawuoyi, nyiri kod jomadongo e wi puonjo oganda e wi tuo mar sickle cell. Tuke go manoywayo timbe 12 noweyo ka ipuonjo jonyuol kod nyithindo manigi tuo mar sickle cell kendo medo ng'eyo margi e wi ritruok, thieth kod bedo jochir. Jatatije mar Angaza Community Project Carolina Chieng'orwa owacho ni tuke gi osekonyo chiwo puonj, ng'eyo kendo jiwo jonyuol manigi nyithindo manigi tuo makamano. Angaza Community Project mwachakoni wadwa ni mondo wakony nyithindo mantiere gi sickle cell. Wasefwenyo ni sickle cell ni en tuo machando nyithindo sana ei Kibira wakai. Koro wadwa ni mondo ka ber to wawachne jopiny mondo ng'e ni tuo ni osebet kama koro en kama rach. Omako nyithindo ma riek manyalo konyowa to githo piyo piyo kuomwa. Ok ochuno ni ka nyathini sickle cell omako to en tho. Inyalo okwa nyathini. Kasto mondo wakwa jopiny kata mna jotendwa ma joluogi mondo gikonywa wayud yo mwanyalo gero go hospital ne nyithindo manigi sickle cell. Rowere maheo gana chiel ne obiro kanyakla e lap tuke mamoi boma ma Kisumu ne tuke mag Jiboresh Islam Tournament tielo mar 2 kagin tuke mag konyo e punjo jomatindo, mine kod joma ng'ao modak e kuonde ma yuto ni piny. Tuke gi ne geto mar punjo rowere go yore kedo gi tuoche mag paro, kedo gi yedhe mamero ji, timbe njore, yore ritruok makare e kind mamoko. Jatend riwruog Homeless Kisumu Benson Abila kod jokanyo wetene yango ni tuke go eko monywando tuke mag rowere mane bwo higni 12, 15 kod 17 nen mar keto thuolo makare ne jomatindo mar sumo rieko, paro kod bende wacho pachgi kachiel gi yudo puonj e wi ngima makare. End of the year tuwakelo timbe duto, wan ka teams moa Manyata, moa Obunga, moa e Westwork, moa e issue mag street, to timbe gi duto gitugo, wan gi timbe ma 24 to wan gi knockout. To kawuono tieni kidonje pap ti gori to goli tieni bipuonjori. To bakoro bang tugo to wakelo gi kendo tenge to wapuonjo gi weche mabeyo. To kata king'iyo weche mag iye moko chan kachiel gi weche mag tungni gi goruok e gwengewa, gine ma gibedo affected ahinya. Koro ka wabiro kamae gi weche mag tuke mag adhula gi wakelo nyithindo manyiri, nyithindo ma jowuoyi, matindo kendo madongo, wabedo kodgi okano ni gitugo mpira kende, but wabedo kodgi gi puonjruok e yo kaka ginyalo geng'o iye moko chan, kute mag ayaki kachiel gi goruok e gwengewa. Konyowa ahinya mondo wang'e gik mathoth kaka wanyalo ritore, kaka wanyalo rito jowetewa, kod kaka wanyalo wuoyo kata lalruok e weche mathoth. Drugs and substance abuse, weche mar rito
ema wachopo godo giko mag weche manyien mago imore mo antiere godo to kapok awuok antiere koda ote magi jela moro kaka miyo no wuoyo mine nyala dier mano otenero mar Jalango Otieno kama chielo bende mano Jared mantiere Sega Ugenya sub county wacho ni ipenyo jatelo chung koso beto wada wach mar campaign to podwa boweyo matin akwayo kwe mang'eny ne jo ODM to kendo girit chamano makare mano nyakwar Masara Alois Abura jakano wang'aya Abeni wacho na okudo nolimo wa kata kawan gi masira ka Jael wacho ni salini oparie mama Marilyn Okore makanya dwera wacho ni basa mago weche makonoero Neville kantiere Suba wacho ni imoso mak kantiere Nairobi lago kawuoka lendo inano Ramogi TV yonoero makare kabisa kama chielo en ote Mario Chiengo wiyo mar Kisiana boda boda wacho ni pako Ruto kuoma chako ipako Ruto kuom chako Raila Stadium noero Beryl kawuok Adem Migori County winjo ineno Ramogi gi nyithindi kaka Faiza Triza Jerian Churchill kod kanyoero James bende Jackton Odolwa Odando Wodimbo Nyamonye erokamano ahinya kuom ote mari Martino Chieng Lago kawuok Rueya ibendi neno Ramogi TV yonero maber kabisa Brian Pinky erokamano ahinya kuom ote mari kanyakla kod iwacho ni TV anotango bunga igoyo mos ne nyuola ma Jirongo mos mang'eny kuom masira motimore Sharon kantiere Migori bendi wacho kendi ni to ing'iyane to weche go eko mag ID ubende udwaro ni mondo ochopnu ubende udwaro chenro eko mago mag sirkal aparo ni gin mago eko mabende iwuotho godo gweng' ka gweng' kata county ka county kapok ochoponi to en chenro nero mabende koro biro ni machiegni agwero kamano maduong' mar yudo thuolo mar bedo kodwa nyaka giko mag wechege mago mag oimore elo jogo eko duto te mabende omiyo chenro ni obedo makare mano motelde kod director mara Bob Wafula kod jogo eko duto te manitiere tok kamera wagoero kamano nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Atieno